koda committee madhi bedo ka kete tim ikete tim e yo machalo nade nitiere mano wacho ni gin ji auchiel adek mawuok e minority to moko bende wuok e majority kama gintiere kar kanyo tiende nang'o kinde ma gintiere sani wasewinjo duond mopogore opogore jolony weche mag uchumi wantie godo kiny ma kawuono wadani mondo mi warange kendo wanene ka wanyalo keto gini e tim e yo makare bende en report mano oganda jo Kenya negeno winjo kosoyo e duond jo kanisa to giwachang'o to jo siasa gin bende gin gi ting' mane kata wach mane kotimore kode nyakora Ramogi jwang' komiti osebedo kacha ka timo tich mopogore opogore oselok nyinge machako wuok e National Dialogue mano kama intiere sani mano NADCO kama bedo kacha ka TWAK kendo gichiwo paro mopogore opogore kaka inyalo ber wechego mano miyo piny Kenya bende obedo kod mudho e wechego mago mag ng'anyo mane nitiere kelo kacha kod Azimio la Umoja to gigo duto ne wach ni nyalo tiegi mana kokalo TWAK manyalo bedo e kinde jatend piny Kenya kweth mare kod mano kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Dani mondo mi warangi to sani kata kapok akundi welo man goka nitie sigana ma Walter Nyabwala noloso wanyawinjane. Twak ma jo Kenya osebedo kaluwo kendo rito duoko mare magikone to nyopedhi e nyimgi. Ripot mang'iyo ka bende nyal tiek midhiero mokwako jo Kenya moriwo koda kasigu mar siasa pek mar ngima e kind mamoko. Ripod no riedo weche bura kachiel kuomgi en mar fungo pek mar ngima kae e kweth mar Kenya Kwanza kod Azimio la Umoja One Kenya Alliance manyocho bedo aput mar TWAK opogore paro kendo ok obedo kod winjruok e wi weche bura mamulo chik mar omenda. Pudno lero ni e ripodni ok giyiere wi dwaro mar duoko chien usuru ma ijuogo kuom mauta kowuok e 16% nyaka 8%. E paro mar kanyakla ma giyiere wi fuong'o pek mar ngima oriwo koda ka duoko chien wuodhe mag jotije sirkal kod 50%, duol marango Sara SRC ndoso balang' mag jotije sirkal kod 30% e duoko chien usuru miloso godo ndara e kod Sh5 to kod pesa mar mauta mar lita achiel gi Sh3 kuom lita. Gimedo ni od bura mondo olosi chik mabiro keto pok maromre mag kaunti kod 20% kowuok e 15%. Kamitino yiere mar neno ni otim nonro mar yiero 2022 e chuogo duol mar IBC e yo makende mabiro neno ni commissioners mag yiero kokalo aput mar jochiko ma ok jabiro kaka ne ochan. Bende komitino mar TWAK omedo thuolo mar chwalo ng'ur mag yiero e doho maduong' ma Supreme e kod ndalo 21 kowuok e ndalo 14. Kamitino dwaro ni chike mamulo yiero minyalo chuogi matin e dweche 18 kapok ochopo tarik mar yiero mondo chak tich e yiero maluwo mar igano. E wi twak mag pesa mag dongruok, kamitino yiere ni mondo od bura oketie chik mar omenda madhi kuonde chung ute bura, omenda mar NGCDF to kod ngaf kanyakla kod pesa mag dongo wards. E kendo chikno biro chiwo thuolo ne Senate mar goyo kogno kaka pesa gotiyo. Kamitino bende ochopo e winjruok mar chuoga pisi mar Prime Minister mibiro gwel kod jatend piny kaluwore kod kwan mag jo od bura ma riwruok mar siasa no ni godo. Bende gidwaro ni mondo pisi mar jalno maketo sirkal tesre e chuogi kanyakla kod jolupni ariyo. E wi chikruok e duond buche mag siasa, kamitino dwaro ni mondo chuoga pisi moro mochung' kar kendgi marango duond buche mag siasa kendo ndikogi ka bende ni kod ting' mar rango kendo goyo kogno chenro mag duond buche mag siasa. Bila kushughulikia swala la gharama ya maisha, mimi sitaweka sahihi huo mkataba. Bunge wataichangia, waipitishe ili tulete upendo na amani katika nchi yetu. Ten piny William Ruto chiwo pache wi ripodno e twak mare kawuone kanisa more ka dak ma Kahawa West opoyo ripodno kendo singo ni sirkal oikore mar keto e tim dwaro mar ripodno manyocho telne kod Kalonzo Musyoka kanyakla kod Kimani Ichung'wah. Na hiyo mapendekezo yote wametoa ni sawa. Mahali wamesema tupunguze gharama ya serikali, ile watu wanaenda safari, ile watu wamesema ipunguzwe by 30%. Ingine wamesema ipunguzwe by 50%. Hiyo ya 50% nimefanya tayari kupunguza hiyo by 50%. Ile wanasema ipunguzwe by 30%, mimi napendekeza hata tuongeze ikuwe 50%, ndio tupunguze zaidi. Raila Odinga kaloso Migori to wacho ni pok ocho wang'e lipodno kendo biro mana lose toko sekalo e iye. Igolo report mabargi. To report an poka somo bi poka nene. Okabe lose sani. Tuntigi mwadwaro e iye kanyo obiro neno. Moko kuom jo od bura ma bende ogolo pachgi ripodno en ja od bura ma Karoli Omondi ma wacho ni ripodno osetieko ywaruok kendo kwe ema koro winjore obedie. I think what now remains is that we go forward
and implement the recommendations in the report peacefully. We have made various recommendations, including on the very sensitive subjects of elections, how we manage our elections, how we manage our economy, and even on the cost of living. Siasa Willis Otieno mano loso kod Ramogi TV yoro ng'weyamo. To okone repodno ok oting'o dwach japiny maneni kod geno ni twagno ne biro mulo pek mar ngima. Kaendi to josiasa oketo jopiny bowito oko. Nikech onge gimoro ma inyalo wacho ni japiny nyalo dok godo e ode. Ni maendi e yuto mara kawuok e ripodni. Nikech gima sando japiny sani kabisa en wach mar uchumi, wach mar cost of living. Gima mobet matek ma inyo japiny kuma entiere. Onego bed ni giwacho gima dhi konyo japiny banda ni ngima mar japiny bedo mayot. Magi timore ka moko kuom jopiny ng'ure wi duoko mowuok e ripodno kendo buogo dok e ng'anyo. An gino kane kaberna nikech kada sani kuma wuoyeni jakenya odenyo ma gik prime minister go kodony gima ne gikuoyo ne giwuoyi cost of living. Asiro wach mar office mar prime minister no tadwaro no bed office man gi teko pis ma japiny ma yiero manyalo tiyo ne japiny. Saa hizi maisha ni magumu zaidi. Kiti hicho kitakuwa kinatuongezea maisha magumu kabisa. Ywarruok mantie e tok yiero ok en ga ywarruok mar ni ati nikech office gionge. Keto office ne ng'ato ni kaponi oteko yudo kom maduong' timiye kom makoro odhi bedo godo no. Mano kendo nyiso ni imedo mana konyo ng'at achiel ok ikonyo oganda. Walter Nyamaga, Ramogi TV. Nyakoro Ramogi jwang' mane chal mar wach kendo koro isewinjo kaka ripodno bende nitiere. Mano ripod mar loso chieng' Jumapil kar kanyo. Kata kamano nyaka sani wach mantiere ni kuku mar telo mano kotelne kod Raila Odinga dhi bago romo moro mar weya mondo mi orang ane report makamano gi gigo manyalo bedo ni mienjo kar kacha ka puro bende mienjo e Azimio kaluwore kod report ma bende koro osechiw mano mar TWAK. Mano report mar TWAK mar TWAK ma bende obedo kacha kuom thuolo moro malach. Mondo mochop kanyo nyaka Ramogi jwang' nosingo ni TWAK koro wabedo godo e studio kar ka wawinja ne pach jolony weche mag uchumi. Nitie gigo mamulo weche go mag uchumi, duoko piny nengo mag mauta kod gik machalo kamago. Weche mag siasa mag yiero gi gintiere kar ka. Ka koro nyaka sani yangore ni commissioners ibiro yier. Commissioners mag IBC iyiero mana koda put mag ji ochiko mana kaka ne Azimio bende dwaro achiel kuom gigo mane gidwaro kaachiel koda ka nono yiero ma higa mokalo inyalo non e yo machalo nade. E weche mag jo kanisa gisewacho kacha ni TWAK onego bed ni nitiere. TWAK makama ka onego bed ni nitiere kendo jopiny onego bed ni inywande TWAK makama. Ento pache en mane. Maigime kawuono nyako Ramogi jwang' antiere kae kod jalony weche mag uchumi Daktari Duncan Elly ma bende en japuonj mbalariany man Nairobi. Kawuono wada bedo kode kae achiel kachiel mondo mwatwag kode ka okonowa en kaka onene bende chenro kinyi makawuono. Ng'eni ang' aula welo mantiere kar ka duto kar wada donje TWAK. Daktari arwakni machiegni e chenro kinyi makawuono. Erokamano. Kama chalo bende nyako Ramogi jwang' antiere kod Masi Nyabwala en janon siasa oja siasa nyaka sani ochung' kama chalo nade. Ang' lero mathoth e kinde manga olore ne nyako Ramogi jwang' kendo miwa pache TWAK okinyi makawuono. Masi oyawre kendo machiegni. Kama chalo antiere kod Bishop Argwings Yoto ma bende en jadolo kawuono ang' ochiwno pache kotenore kaka osebedo ka okwayo TWAK are telo mokwongo kane wantiere Ramogi TV ka nyaka sani kama wachope okenge moseketi gidhi konyowa e yo machalo nade. Jadolo oyawre kendo machiegni. Karibu sana. Erokamano ahinya koro Ramogi jwang' gimorwaki tudri kodwa sani nyaka giko SMS line oyaw en 3:6 ka tudri kodwa e mbui mar Facebook wantiere live kaachiel koda ka penjo moketni e mbui kacha mar Ramogi TV e Facebook yie idwoke to wadhi some ka achiel kachiel wan live bende e YouTube kaachiel koda ka mbui no mar X. Duncan Elly daktari machiegni kendo iwinjo report ma ikno kanyo kod Walter Nyambaga. Gik mathoth ahinya molosi wiye ka tainya pek mar ngima ipenjo ni bende ne en gino momi pek adier e TWAK makama. Yujino malo winjo ka wacho ni ka gino komul en ok odhi koke. Kata kamano ne achiel kuom jogo mane gin kacha kaka jogo mane somo paro kata jokanyo mag TWAK makama. En ang'o manyalo bedo ni timore tuoche mag uchumi gin kanye pacho ka sani? Ka ang'iyo kama abede to gik mane komiti okalo weche 5 odonjo e telo gi jotelo e ofis maggi to weche mathin kadhi mang'eny tatamalo 20 kende emong'iyo wach mar pek mar ngima.
Serikal oparo ni gitemo ni giduok bei mar mafuta, to aneno kamano ok bi konyo ahinya, nikech gima gitimo no thin. Mosetimore mang'eny ma hinyo jopiny e toke ka. Mondo jopiny oyud fuong'ruok e nengo mar ngima, nyaka pesa bede e ofuko margi. To pesa biro mana bede e ofuko ka serikal oyawo yore ma ji losogo pesa. Ma pok otimore, nikech king'iyo pinywa ni kembe loro ji weyo tijegi. Jok mowe tijego dhi ka gionge pesa moro malong'o. Serikal bende oloro tije mane gitimo kaka tije madongo maketo pesa e mfuko mag jopiny kaka barabara ok ger malong'o. Omiyo pod aneno mana kata giduok bei mar mafuta. Bende kane ing'iyo higa achiel mokalo mafuta ne en 140. Sani en 210. Koro katigol mana atamalo 5. Ok apani dhi golo pesa mohewo siling 21. Mamano nyalo chalo kanono. Koro an kama ng'iyo. Koro ni ogole koro. Mano pod nono, to kendo kaka ne wawacho, kama wane Kenya ka, tije mwatimo iriembo gi mafuta. Koro ka bech mafuta pod ni malo, to bech ngima nyaka dhi malo. Omiyo ato ka pacha to jogi dogo lagola osuru malang' mantie e mafuta, tok kate mafuta, osuru malang' kendo mantie e ofuke joma tiyo. Kech ing'eni ka ng'ato tiye gweng'u to ong'ade osuru, to tiende ni joma tiyo ne bende koro bedo mathin. To miyo pesa bedo mathin e lwet jopiny. Erokamano ahinya Duncan. Elly, weche mag pek mar ngima Masi Nyabwala machiegni e ripod ni duto kaka isewinjo ripod kantiere, ng'eni bende isekale e iye kanyo ari chieng' ngeso, chieng' Jumapil, jolose, sani pod en twak mogana ntiere godo. Diwach ang'o kotenore kod ripod ni duto? Bende ochopo lek mane jo Kenya geno ni dhi chopo? Apani gima duong' nekech weche gi owuok e tok yiero. Yuarruok nowuok e tok yiero kane koro current opposition leader ma en Raila Amolo Odinga nowacho ni yiero nokodhi maber. Nokotim yiero e yo makare. Taparo ni gima mokwongo mane giwacho ni yiero, weche yiero nyaka loki. Iwacho ni electoral reforms kata electoral process reforms. Ma apani mano gima ne jo Azimio dhiro kabisa kane gichako wach mar bipartisan talks gi. Koro to king'iyo report ne giwacho ni nitiere weche moko mag yiero ma gidhi ng'iyo. Nekech jo Azimio ne wacho ni gin kaka en kare ka nitie kaka president be donjore gi weche yiero commissioners mag IEBC. To sani gidhiro ni nitie panel kata committee ma idhi losi ko luwore gi weche yiero gi jok madhi tiye IEBC. Koro gigole from 7 to 9 nekech nyaka bed an odd number mondo sama gitimo nonro kaka yiero dhi, nitie kaka koro yudo ng'amo locho kata make decisions bedo mayot. Koro aparo ni mano nodhi makare e weche yiero, to kendo ne gichak giwacho gimoro e weche yiero ni electoral reforms, legal reforms moketi e constitution, madhi bedo embedded e constitution 8 months to elections. Ka wawach ni election kata yiero dhi timore igani, to nitie processes gi reforms molosi. Reforms molosi go mokete constitutions ok nyal tiyo e yiero mabiro no. Nyako tiye yiero ma the next. Koro aparo ni nitiere gik moko mabecho mosebet ka miyowa wadok chien, nekech sasa ma wadhi e yiero nitie yuarruok. To yuarruok maduong' bang' yiero en gani an malocho, ng'acha oyombi, ng'ani be wacho ni an mayombo, an ma an gi ji. Koro apani committee ni nong'iyo weche go matut. To apani kanyo ne giloso weche go mabecho in terms of electoral process reforms. Erokamano ahinya waduogo mondo pod wamed none matut. Takela jadolo Bishop Argwings Yoto, gino mane
kano TWAK Ramogi TV ka tielo mokwongo kata tielo mar ariyo ne wantie ka koka TWAK da tedore kendo e kinde ng'anyo mano ne okibago kuonde mopogore opogore pacho ka ne wantiere karka kendo duond jodolo ni winjo kendo gino mane kwayo en ni jotelo ariyo gi obed piny Kenya kik wang' ka gineno report osegol bano report mar TWAK mar thek nyaka sani kwa neno NADCO report makoro bende wantie godo sani diwache ang'o bende ochopo geno mane untiere godo kaka jodolo in iwuon kaka jadolo gino madier mondo mi degi twage ahinya bende ochopo kare erokamano ahinya Cleophas kinyi makawuono mondo wachak waduog e TV Ramogi ka yana mokwongo mondo agonu erokamano kuom bedo gi higni ariyo nyaka nochaki kendo aneno ka un kod elaborate celebration maduong' ahinya e piny Luo usetimo tich maber. Cleophas adwaro mondo awachi ni ne en masira maduong' ahinya ka wabiro ka okinyi samoro wang'ado bende diere kaka wachako wadok kamachielo. Nawacho ni jopiny ni pinyni iloso gi gik moko ariyo, iloso kod jok gima luongo ni activism makiani mano dho luongo nang'o to gi lobbying. Ji mang'eny nokoyie gi wachni. Koro mokwongo adwaro mondo ago erokamano ni wachopo ondamo makoro jariyo winjore to giwinjore kende Cleophas. Do you know ni sani girwako nyaka lewni machalre, girwakore machalre mano Ruto gi Raila, so gigo ondamo malich miwuoro. Masira momaka ahinya en ka ji ne dhi ng'anyo to ji noting'o sufrieche wigi, tiende ni wi ji nowil gi elections mana sika wacho kan reforms in electoral reforms onego bed ni time Kenya ka nikech nyaka ne chakre en ma wan kode gi problem e piny Kenya kendo nakawo ji mondo take through kaka gigo sebet ka jowete ariyo gi nochuoga put mane loso wachgi ni loso wach ni mondo kwe obed e Kenya, and it is true ni kwe koro sebet. But adwaro mondo awachi ni kaka awinjo ko wadwa Elly osewacho ni wan aput manyo losi okochopo dwaro mar japiny mapiny. Adwaro mondo awach mano maber ni dwaro mar japiny en ni nodwaro mondo ngima odog piny, to ngima no pok odog piny, an ngima no chalo gimok dhi dog piny. Awinjo ka jatend piny wuoyo kanyo to wacho ni gik mang'eny nyalo duoko kabisa. To Cleophas ka dhano onge kod pesa ofuku ne pinyno onge kod kwe. An kaka jadola wacho ni ndiko wachonwa ni onego wachamo mwandu mag pinywa e kitabu mar Isaya 61 kare 6b. Onego wabed mamor gi pinywa ka chamo mwandu mar piny ma ja Kenya onge go kawuono. Mae momiyo adwaro mondo awachi ni kato bedo ni wan gi kwe, tadwaro nyisi ni kwe mantiere en between the ji ariyo manegore. But kwe no ochako kelo chandruok kendo in these two camps, because wawinjo ni sani in Asimio gin gi pogruok, wawinjo ka Eugene wacho kanyo. Then kikipar ni kwe nitiere in Kenya Kwanza bende e sama koro wawuoyo go ni kech gin bende ging'eyo ka iwacho ni ibiro bed gi office mar prime minister, ibiro bed. So an kaka jadolo ang'iyo ni japiny mani piny kabisa onge gimomul kuome. Kata report no en oweya bathe. Actually king'iyo onge gimomul kuome japiny e report no. Erokamano ahinya jadolo. Ang'ena ngoduogo mondo mi wadhi nyime kod TWAK. Kata kamano nitie gigo mag VAT kod mago mag nengo mag usuru ma ijuogo, mago mag udi mabende ng'ado jok mayudo hasara e kinde masani, mano mar housing levy. Gino mane nitiere kata mar dwaro mar golo VAT kigole 16 kamitie sani nyaka odoge 8 nok giwinjore kar kanyo. Dibed ni kae kama pek mar ngima cha ok dhi mule nikech koro kata kiwacho ni ero gik mamoko mantiere wiye kama onego bed ni rango ka ni miyo pek sirkal mondo miyo duoka ne chien budget wuodhe gi atamalo 50 chako ondos balang' mag jotije sirkal kod atamalo 30 ma jatend piny Kenya William Ruto wacho ni ochope kata atamalo 50 kogole 30 kacha. VAT ni kotamruok make kata kotamruok mule e report makama
kae kama pek mar ngima ni chake nikech mana kaka nilero telo mokwongo inyalo mana dhi nyime kanyo kikonowa pek mar ngima kotenore kod wechegi mag modhi kaachiel koda kamae mar housing levy ma bende koro ne giwacho ni ka gitemo mulo ma to twak otore. Mano Aaron Cheruiyot nowuoyo ka ne nitiere Bomet jumbe 2 mokalo. Koro ng'eni ka ok igolo VAT e mafuta to nyiso ni bech mafuta nyaka dhi malo. Emomiyo anyisi ni ok ane ka bech mafuta biro dhi piny mokalo Sh200, obiro mana medo kodhi malo. To sama mafuta beche ni malo, tiende ni yor wuoth gi yor ng'iewo to gi yor production gik miloso nyaka bed malo. Mano dhi keto bei mar ngima bedo matek ne jopiny. Yo machielo bende king'iyo gik ma sirikandni osetimo nyaka ne gidonji, nitie kaka jonyuol kata matero nyithindo e skul. Sani koro ji oyueyo mana mathin ne nyithindo ni e ot, to kachopo Januar to wi janyuol bare ma kakodwa yudo fees moterogo nyathi skul onge. Ting'eni magi dine kantie structure kata michulogo pesa e mbalariany to gi skunde machon, to mano nyalo miyo jonyuol yot e yor ngima. Omiyo an kaka aneno jogi e pacha ne gidich mana gi ofis madongo, nikech kata king'iyo Ripod ni giwacho ni tije ma devolved ter ni counties. Mano ber kabisa, nikech kane gin devolved functions to winjo gibede counties, to sirikal owinjo ter pesa moromo ne those devolved functions eka counties nyalo timo gigo. Mano ok timre. CDF koro gidwa ni CDF okete e constitution, nikech doho noseyudo ni CDF is unconstitutional. Sama koro gisekete e constitution, to nitie tije moko ma CDF timo ma bende county government bende mowinjo tim. Dong nano kamano koro nitie duplication. Then MCS magwa bende koro oyuto giyudo Ward Development Fund. Koro magi are all duplicated effort. Pesa ma jotend piny wuothogo, jotij jotend piny, pesa mang'eny dhi wuotho gi jotend piny moko chung'ne gi wuoth. Kata king'iyo jobunge nosekalo ne giseketo ni gi bill magolo chik mar Salaries and Remuneration Commission kuom ng'ado pesa ma giyudo ka giwuotho. Koro jok ma idino ne giwuoth gin mana jotij sirikal, joma thindo. Gini chalo mana puoth le. Kisni somo buk mar puoth le. Matinde koro gin joka to wan jogi. Kamano. Erokamano ahinya. Basi Nyabwala kele twak. Iwinjo kanyo gima okil Kamaloka Willis Otieno wacho sigana mawinjo mana sani. Kawacho kanyo ni twak ne ok en geno mare ni twak dhi bedo kata kanyuolo mana lemo moko ma jok ma ok oyudo thuolo mar donjo e sirkal. Ginyalo bedo jogo mantiere e sirkal sani kata jogo maonge. To gimiloso sani gin gik ma dhi bedo ka konyo oganda kata kinde mabiro. Debed ni en lemo miloso kaluwore kod rem mar ng'ato yudo kom mane ogeto. To mae geno maduong' mane nitiere karka. Dwaro mar puodho apis Prime Minister en gino manowuok kuom kwethno mar Kenya Kwanza mane nitiere karkacha. Kaluwore ni Musalia Mudavadi koro nitie apis cha. Kopuodhe mokete karka, kinde mabiro oganda pod dhi bedo kod apis ma kamae, to nya bedo mana mar siasa e kinde koro ng'at ma orem kata ng'ama oyombo, nikech riwacho kani idhi yiere kod jatend piny Kenya kaluwore kod kwan mag jod bura mantiere karkacha. Odhi chalo nade in kinene gi wang' mar siasa gi kama oganda ochomo gi kama wae, wan kama chal nade? Adwa kao gwelo pach daktari gi bishop gi weche ma gisewacho, nikech king'iyo kuma gini nochakore bang' yiero ne wabedo gi weche mang'eny gi ywaruok, to ng'ama ne hinyore moloyo ne en japiny, nikech iyudo ka ji ariyo gore to japiny ema hinyore. To king'iyo jok manochako gorruok ni gi gik mane giwacho makoro nomigi nafas mondo giwach gik ma gidwa wacho kaka gidwa konyo go jo Kenya,
to bedo wach malit miwuoro nikech ka jo Azimio nobiro mobet piny ma kane gigo koko kata kapok ne gibet piny ne giwacho ni gin gidwaro ni mondo giduok bech gik moko piny kata Kenya Kwanza oduok bech gimoro amora piny to kane oketgi e komiti cha kendo gichak giloko TWAK gichak giloko weche ma giwacho koro giwacho ni wan bende wadwaro office opposition leader obed gi deputies ariyo obed kama tiyudo koro ka bech ngima mane gidhi godo e ndara ka girwako sufuria kendo koro giwacho weche matin ahinya kuom bech ngima to mane momiyo wacho ni sana jo Azimio ne ok gin very genuine gi weche gi mag bech ngima nikech gik ma oloki e weche mag gi raise e weche bech ngima giwacho ni okay giduok bech mafuta chien which is a good thing nikech mafuta kaka daktari owacho ni mane matero bech gik moko mang'eny nikech cost of production be dhi idho to ang'iye gik moko bende mabeyo ma Kenya Kwanza osetimo nikech Cleopas a country that is hungry cannot go to work to Kenya Kwanza gima gisetimo gi make sure ni bech kata fertilizer giduoko piny distribution mar fertilizer sani chopo ne jo pitho farmers kuonde duto te masani anyalo wacho kata kidhi dala gorogoro sani beche odok piny kabisa koro ja Kenya kata ng'ata nyalo afford bando inyalo dhi e chiro nyiewo bando ni bei mogonyore nikech sani mano biro kalure gi chwalo manyiwa mbolea e puothe koso yuto mabuk mane ji oyudo ji oyudo yuto mabuk nikech ji nosechako nyiewo fertilizer nikech wach fertilizer ni ok en wach mochakore sani en wach manochakore chien matin mano se team distribution mag fertilizer koro sani chiemo biro mabuk wan go ganda njugu king'iyo kata piny luo sani piny luo chiek onge shida mar chiemo kaka ne nitiere chon to nikech bech fertilizer oduok piny koro wawe wuondore ni gintiere gik moko kata ni sirikal ni en sirikal marach ahinya gin gi kuonde ma ginyalo improve lakini wayie ni nitiere kuonde ma gisetemo to ka koro nitie chiemo ng'ato nyalo dhi tich ka koro yieng to gima ber kendo mano timore e wach komiti ni ka koro jogi obiro kanyakla en ni nitie kwe nikech kwe en gima duong kaka koro ne wadhi ji ne dhi e ndara gi korwako sufuria ji ok dhi tich onge ng'ama uso onge ng'ama yuto nikech king'iyo kata jok matiyo industrial area kae gin jok michulo odiochieng kodiochieng maka ok oyudo pesa ne mar 200 cha to gidhi nindo kech to ndalogo olor ndara olor office olor industries te manyiso ni ng'at ma jayuto mapiny cha ok nyal dhi tich mayud chiemo monyalo chamo chieng'no koro gima nyalo wacho ni jotelo ariyo gi otimo gima ber magibet piny ma jogi oseloso komiti magisewinjre ni magi gima wadhi timo koro nitie kwe bang' kwe ang'o matimre osiepa ma daktari owacho ni nitiere kuonde moko mane onego bed ni giwuoyi kaka koro weche education nekech yudo ni janyuol kaka koro wadhi e January wadhi chako dang'ni ni nyathina wadhi yudo pesa matero godo nyithinda skul kanye ka gidhi wacho ni chakre klas 1 nyaka klas 6 kata jo CBC wadhi chulo ne kaka sirikal wadhi chulo pesa makama to pesa gi wuok kanye kaka koro giwacho ni CDF ngaf pes mine makonyo gik mine ward development fund gidhi timang'o ginyalo wacho ni koro ward development fund kawo ndeche matindo tindo ei ward to gi develop mag mine ngaf wadwaro kawo mine matimo saloon matimo mama mora matimo biashara wadhi miye pesa ni to mae qualification constituency development fund wan watimo mana weche mag somo education koro yudo ka fund gi te nigi tich magitimo to koket gi kanyakla achiel yudo ka MCA ni nigi pesa kaka koro gidhi bedo entrenched constitution yudo ka MCA pod nyalo miyi ginene basari to MP be pod miyi basari ngaf be samoro nyalo donje weche mag somo ma miyi basari koro yudo ka weche gi okiko there is duplication of efforts koro ka giketo these structures maber taparo ni reforms kata weche magiwacho magitero mbele parliament gi nyalo bedo maber
Koro ka kori pek mar ngima en gimoro ma pod inyalo rakruok godo e yo makare kata ka onge report ma kama kiwacho ni ero winjruok malong'o e kind Kenya Kwanza kod Azimio kotenore kod atamalo monego bed duoko piny mano mar VAT. Jo Kenya Kwanza nosewacho ni oyo kata ok ubi mulo mar housing levy ma bende kelo pek ne jogo mayudo osara kata bende ok bi mulo pek mar ngima bende ni gino manigeno ni idhi weyo oko e wechegi mag twak koso nonego maki gi yo machalo. King'iyo ka wadok chien jo Azimio ne gin gi gimiluongo ni the blueprint mane gin go gima ne gidhi timo ne jo Kenya to housing levy was part of it. King'iyo ginene mar Raila embe ne en gi housing levy ne en gi affordable housing kaka project ma odhi kelo ne jo Kenya. Koro mondo gidog to affordable housing ni en gima ok inyal chiewo tidwa kawo omenda kuonde moko kata ofuku moko tigedogo nyaka ibed gi structures maber. To koro Kenya Kwanza noneno ni gi introduce housing levy kata ka chakruok ne nyalo bedo mapek ne jo Kenya lakini berne wabro neno in years to come. To gima sani hapa ni jo Kenya ok mor godo ma hapa ni anyalo yie kod ni housing levy ero koro osechoki but waonge act of parliament kaka idwa tigi housing levy. Emomiyo ineno ka seche moko pod giyware matin kaka ginyalo keto structures in place kaka ginyalo chako these projects nikech kidhi ng'iyo ni udwa gedo utegi tudwa gere gi from which constitution or which act wacho ni ugero utegi from what basis ineno. Koro nyaka gibed gi those structures apani nitiere gik moko mane gikalo mononego bed ni iketo mokwongo koka gichako this collection nikech sani apani gin gi almost 7 billion from the time mane gichako choko but koro pesa ni ok nyal tiyo nikech we do not have laws and regulations manyalo guide gi kuom tiyo gi pesa ni. Koro cost of living kendo aparo ni wach mar mafuta ang'eni en gima sirikand ni bro ng'iyo. Ok apar ka ginyalo bet ni nikech mafuta en gima wate kata kidhi wabiro kata kitiyo gi pikipiki itiyo gi mtoka ja pikipiki nyocha chaji 150 sani koro chaji 250 kuma idhiye. Koro aparo ni en wach makata kotere parliament apani nitie pingruok moko madhi bedo ma apani we will have a positive outcome. Bende nyalo rangi karem mar komiti ni mar rem golo ne jo Kenya duoko makare kotenore kod chal mar pek mar ngima. Aparo ni ok en rem nikech nitie jomoyie kod nitie jok mapinge. Nikech masi wacho ni jopiny biro yudo thuolo mar winjo maber e kinde mabiro to japiny da winjo maber no sani oda bedo gi yot mar ngima no sani onyiew chiemo e yo mayot ochul stima e yo mayot onyiew mauta e yo mayot gik matimore sani gin gima japiny ne geno ne dhi wuok e twaka to twak koro rem ok inene ka pod en rem ka jopiny bende koro nyalo bedo ni siemo sirkal kata komiti mano bete twak. Bishop bro nyisi ni ka giyalo ne jo oganda to giburo wacho ni kata yor mar dhi e polo en yo madiny kabisa to koro nyaka sani wawuoth wasandore matin nikech ko ang'eyo ni ber nitie mbele waburo donje kama wamadhe chak gi ang'ono gi asali. Koro sani nyaka wadire adia matin wami jogi ginene muda moro matin mondo gilosnwa chike ariyo adek mondo wawinj maber mbele ka kata nyithindwa wawinj maber. Ero kamano. Kira imaki kanyo mondo ayud wach mogi kuomi kae to bang'a ka yweyo mabiro sani ang'e maber ni wachiegni ka yweyo masano winjo wach mamasi bende owacho kar kanyo ka gin weche ko wacho ni njia nyembamba yenye shida mano ema dhi e polo ile pana ya anasa dhi kanyo njia namu mano kako ndike kanyo muma kaka mane chal mar wach Bishop ochal nade nyabedo jopiny odira adi sani kama gintiere ni to mabe kama duwer nikech ang'eni jodolo bende nitie ote mantie karka mabe da thuolo mar somo kanisa bende isiemo kanisa makoro nindo kod sirkal ni konchiel kod sirkal makoro miyo samoro gigo mane iwacho kata kinde machon gi jodolo tinde okuoge dhog kaluwore kod chal mar siasa masani goyo pacho ka mano mapiyo kae to bang'a ka yweyo. Cleophas adwaro mondo awach ni I think achiel kuom joma wan go ka jowetewa gi nowacho ni piny ma odenyo ok en piny ma nyalo timo anything and so an adwaro mondo awach ni ka kwe osebedo e piny to wadwaro neno action ma Kenya Kwanza pok onyisowa nyaka sama wawuoyo ni because adwaro mondo awach ni Cleophas ni
ka ndugu Magufuli nokao telo mar Tanzania, uchumi wa Tanzania nok ber, but you can see ka Tanzania no wuok mogero a capital city oloko from Dar es Salaam to Dodoma. Nyoan Dodoma nyoro is a beautiful place. Road network nineno ka chalo e Dodoma in Tanzania up to now. Samwa wuoyo kawuono ni kiweyo wach cost of living ma is true ni japiny odenyo, japiny onge gima chamo. This government pokotimo gimoro amora mwanyalo wacho ni gisetimo. The only thing mwasewinjo ka giwacho en complain. En complain negi yudo coffers maonge pesa, gin complain ni oginyal loso chumi ma nokethi higni 11. And so gimatemo mondo awach kani ni there is civil division as we are talking now, nitie pogruok. Because Martha Karua, Eugene Wamalwa, even Uhuru Kenyatta are not for this report because of one thing, cost of living. Cost of living. And awacho ni kadi poni jasimio no wacho ni jidhi ndara because negi dwaro ni mondo mi ngemo dog chien. Then kare negi wuondowa. No ginyiso adiera. Because negi rwako sufrieche wigi ka giwuotho ndara nyaka jomo wang'eyo ni nyalo ng'iewo mogo. Ne wacho ni mogo ok nyal ng'iewo. So today gimano nego gitamre kabisa mane giwacho ni adiera kapok wagoyo keto lwetwa reportni wadani no ngima doko timore nade odok piny. Because the truth of the matter, Cleophas, why should fuel bedo cheaper in but the tok dala kai and mbele dala waka to fuel beche ni malo Kenya? So nitie gimoro mopondo ma ok nyiswa. And nyoro nyo winjo wach maber ahinya manyo wach no ka nyako moro ma account ni nigi siling 800 to otimo tenda mar bilion 17. So pod wanyalo yie gima ni winjo wach no ni idwa duok wuodhe serikal piny. The question manyaka ngato wache ngama dhi rito pesa gi, because rito pesa go is another thing. Kaka wuone mano winjo wach mano financial advisor mar government wacho ni and he will not be a party to lies. So ana dwar mondo wachi ni sama wantiere go ni josiasa ma wan ge piny ka ok wach no adiera. They are using us to kagi se idhowa magi kalu kuma gidhiye to wigi wil kod joma nyogedho. That is number 2. Number 3, mi penja sani. Poda dwaro mondo nyisi ni na wache this studio that day na bit kama nyamin wa Masio beteni. Ni king'iyo from the Old Testament okibitamo jolemo mar manindo gi serikal e utegi. To seche go bokibitamo jolemo mochung' oko makwero gik mang'owa maricho. Na locho nukat pore chaka nukendo. So jopinyo we wacho gichak winjane to un bende utimo investigative journalism. Ung'iane e kanisegi. Kikudhi kuonde moko madongo dongo winjo ka wuono ng'anga lemo kama. Dwara ne urinte jolemo gi to wachango kuonde mamoko gi. Mondo winj gi wachango. So ana dwaro mondo wache ni nyaka samo wuoyo go ni the opposition and the ruling party have just dined together, now they are sleeping together and they have forgotten the populists. Haya, erokamano ahinya jadolo kuom paro maliw. Okang' wakaw yweyo monego wakaw sani mar nitie chenro monego bed ni chako e doho. Koro kwanyalo tieko e yo mapiyo nitie ng'eto ma ichiwo ewi chikno mano mar omenda ma bende ang'e ni kinde mabiro ang' wang'ad achiel kachiel kendo ang' wadhi e doho wawinja ne ng'eto ma kamano ma idhi bed ka igolo okinyi ma kawuono idhi bed kata ka itaye kod Justice David Majanja, Christine Meoli kod Lawrence Mugambi mane kinde mabiro. To sani nitiere ote kod pach joneno madani wayudane sani achiel kachiel kokalo e mbui mago mag Facebook kod mano mar SMS. Kaeto bang'e ang' wadhi nyime kod chenro ka waduoko penjo ma bende joneno nitiere godo kar kae. Mago ote mawuok e Facebook. Ang' wachakanyo kod ote madonjo kar kanyo. Injinia Lazaro Kanyambok owacho kar kanyo ni awinjo eyo maler. Owacho ni bipartisan talks was just KK. Kenya Kwanza government ploy to cool down our tempers. Owacho ni onge any part maumulo issues ma affect Japin directly kaka high cost of living, misuse of police, like successive regimes, youth wingers, kod issues of inclusivity. Wacho ni magi ka okolosi to onge dwach ordinary mwananchi kanyo. Big question and did Uhuru really hand over all instruments
of power to Ruto. Aya. Penjo amwa duoka ka udhi bero wacho ni why always shifting blame games every time Kenyans ask for government services. So wacho ni maya sirkal madhi podho Raila bed motang. Gidwaro mana kama gibiro yengo blames sama gise fail. Raila kikirok ni embrace this shady report. Wacho ni ane General Zaro Kanyambok mar Kariobangi Jamaguye Kanyada East erokamana enya Kanyadian Ruth Jathio Chieng wacho ni twak gi oketho ne jopiny seche onge olemo monyago lakini an ablem jogwa ma jo Azimio mane waoro e twak negi keto political interest margi giwegi mbele jogi ne enjoy sitting allowance kendo karango mos onge ng'ama odenyo e kindgi jogi sirkal nosebugo fukegi aneno kapod wan gi 4 solid years of suffering penyna jadolo ni negin to giwacho ang'o e wiye wacho ni giket Kenya elamo Ruth Nyathio Chieng erokamano kaino moja Ongwena Elias wacho ni bakoromo Cleophas oyawre ahinya aneno achiel kachiel kan paw ndege kadem kae an wach uchumi ma oridore ni ema omako dhoga gima sani tek pesa bende olal makata kaka wakonyre kod bende wacho ni koth bende chwe mang'eny wacho ni makata cham ma wapidho e opongi bende koro wacho ni ne chiegi malong'o wakia sirkal duto ni bende osiko mana ni watatenga tutafanya tukendo wechego kata keto wechego e tim to onge awuoro wang'i kama Kenya ochomo erokamano ahinya nitiere ote machielo mapod nitiere kar kanyo Vitalis Ochieng wuod Game Karariw oro ote marabora tielo mokwongo wacho ni Cleophas Otek jotelo bende ok dwar nyisowa adiera matimore e piny gin gima gidak ni uchumi ber nikech gin e sirkal gik moko wacho ni giyudo nywe mangima matekni giwinjo japiny mana manie cha wacho ni gikia kaka iwinjo wahinyore adier kanisni bende dikonywa bende onindo nyakonchiel nikech arambe kitimo negi sirkal wacho ni olonegi pesa e arambe Vitalis Ochieng wuod Game Karariw dhi nyime kowacho ni koro wan ok wang'eyo owacho mbele kanyo ni bende wayud oteno kanyo wacho ni koro ok wang'eyo kaka ywakwa diwinji gi sirkal ni kawacho jotelo bende ma ntiere kar kanyo madhi kony ema koro siemo sirkal en gima rach motimore wanenogi kendo wanenogi e wang' jowi ka giloso sani ok gidwa wuondowa ni bech oduma ogore nikech ne wapuro kidhi e duka mogo ni ile to 30 fuel to 20 sukari to 40 ber mane ma waneno kodgi telo mane osea wacho ni ema koro bende nitie kar kanyo wacho ni gibarogo wiwa nikech kata Ruto ne nie sirkandno ote nitiere kar kanyo machielo Joel Lowez mano ote mogik wacho ni ripodni ok ong'iyo yudhe maber yudhe itiyo godo ndalo siasa to kochopo ndalo dongruok idhirogi wacho ni kaka gwenge mago madho nam kocha wacho ni kendo usuru mokel ndalo ma piny odog e low mano recession wacho ni onego chungi to sirkal o invest e kembe kama gimiye yudhe tije mondo mi lagruok mar pesa oidhi kasto ndalo nyak kata boom eka gipan pesa e yor savings gimedo osuru mano pacha
Erokamano ahinya Joel, kendo mage paro mantiere kar kae. Gimedo mana biro mathoth nyakora Ramogi jwang' ka moko bende ne okoni kacha mondo mi wanegi ane kaka gidhi bedo kar kanyo ka gilose. Japiny ema pod ywak, pek mar ngima en gima pod nitie. Pek mar ngima en gima osiko, en gima idhi bedi kilose kinde ka kinde, to ka ok nyal lose ponono wadhi neno ka ng'anyo machielo donjo mbele kae koso. Raila Odinga osewacho ni en report pok osomo, kosesome obochiwo paro mopogore opogore mantiere kar ka, wadhi neno kama ochal nade. Sofia pod wadhi medo ting'o, nitie penjo ma ang'eni okene jowa mantiere kar ka, nitie mor ne jadolo, nitiere ma otere komachielo bende, tang'eni ang' wayuda ne paro thuolo mwanya chiwo kar kanyo. To kolose weche mag Raila Odinga, Dr. Duncan kapok idwoka, Crispin Otieno ntiere county ma Kisii, kendo kawuono wang'eni Raila Odinga timo limbe mare kacha mar goyo erokamano. Crispin Otieno ang'eni wanyalo yudo thuolo mondo mi walosane kode achiel ka achiel mondo mi okonwane okinyi ma kawuono ni chal mar limbe no to ni kama chal nade, kato bang'e aodoge studio ka mondo mi wadhi nyime. Chris oyawre Kisii uchiewe machalo nade to nyaka sani ikruoge mage mantiere ka okinyi ma kawuono igeno ni Raila Odinga dhi bedo kacha ka chopo e alap mano mantiere kanye e county ma Kisii mondo mi otwagane kod jopiny kachiel koda ka johera magi ka kawuono entiere kanyo e alapno mano ma Nyamache Stadium. Chal mar wachan mane Chris? Oyawra inya Cleophas awinjo makare mana kaka wachono duond kata telo mano mar Azimio One Kenya chopo e county ni ma Kisii. Inyalo paro nyoro ne Raila Odinga ne ntiere e county no ma Nyamira, kendo kinyi makawuono ochopo e county ni ma Kisii e chopo e nyasi mar rwako ayanga mano governor ma county ma Kisii Simba Arati. Kuma wantiere kamiluongo ni Sameta kama Raila Odinga chano mar timo romo kachiel kod jogo mano yier kod otiko mar ODM kod jogo mano gwele kombe mopogore opogore, momiyo ji nitiere ka. Kendo nyisowa ni nyaka sani ndege moting'o jatelono nyalo chopo dakika mora mora koa sani mondo gitim romo kachiel kod telo mar ODM mano ma county ni ma Kisii. To kromono ang' ne wuoth ochimo mano alapno ma Nyamache mano mantiere od burano mano ma Bobasi county ni ma Kisii, kuma romo maratipo ichano mar timore mano alapno ma Nyamache, kendo kaluwore kod jogo moseloso go jotelo ma ODM ma county ni ma Kisii kotelnegi kod mano jakom mar ODM no e Kerosi Ondieki mwaloso goda kama chok mokalo, wacho ni gichano mar timo romono ma idhi yuor kod governors mowuok e counties mopogore opogore kaachiel kod kuku mar Azimio mano koting'o Kalonzo Musyoka, Martha Karua kaachiel kod Wamalwa. Gin moko kuom jotelo ma chano chopo e romono madhi timore e alapno ma Nyamache. E romono bende chopo seche ma Raila Odinga osebedo ka wacho kaka piny mar Kenya osebedo ka itayo kaachiel kod telono mar Kenya Kwanza, ko wacho ni osebedo ka oneno ka rochni osebedo ahinya kaluwore kod mibadhi ma owacho ni otimone e sirikal mar Kenya Kwanza. Kendo gin mano moko kuom gigo ma jo Azimio chano loso e kaachiel kod weche mag report no mano mar bipartisan committee. Kendo romo kango osetimore kama wantiere mar Sameta, ang' wachim Nyamache mondo ang' wawinjo ni weche chal nang'o kaluwore kod auka mar siasa mathurka. Kokamano Cleophas, ang' ne watudre kodu kendo kang' ne wachopo Nyamache mondo wawinjre jotelo lose wach mar siasa mathurka nang'o kaachiel kod gino ma jotelo mar Azimio chano nyiso johera magi mawuok e gwengegi mag Gusii. Mopogore gi mano bende chama mano riwruok mar ODM bende chano mar chako kaka ginyalo yudo johera magi, ndiko johera magi mano mong'ere kaka ODM grassroots mobilization drive. Kendo ang' wawinjore ni county ma Kisii weche chal nang'o kaluwore kod yango jogo magin jo ODM manyien mawuok e county magi. Kokamano ang' ne wawegi kanyo kendo wadhi achiel kachiel nyaka gwenge ma Nyamache mondo ang' ne waikre ne twak mar jotelo mopogore opogore mawuok e riwruok no mar siasa mar Azimio One Kenya. Cleophas. Aya, erokamano ahinya
Erokamano ahinya Crispin Otieno ka intie gwenge ma Kisii kendo wan tie kodi nyaka giko mar odiochieng' ma kawuono ka wamedo luwo sigana mano mabende ilosonwa kanyo kotenore kod limbe mar Raila Odinga e kaunti ma Kisii nyasi mar goyo erokamano mobagi kod gavana ma Kisii Simba Arati. Nyakoro mogi jwang' watemo manyo reporter maro mano Millicent Adhiambo e kaunti ma Kisumu kata kamano ang'eni nitiere penjo ma bende ang'e duoka mapiyo jadolo kotenore kod twak motiego sani kata bang'e warangane chenro mamoko bende mapod biro kar kamano mapiyo ote mano or kar kanyo kotenore kod jodolo monindo konchiel iseduoke tielo mokwongo kane pok wasomo ote makamano to diwach ang'o dipo ni jopiny bende gikoso geno kuom jodolo monego bed ni golo duond gi kinde ma gigi timore nikech kako kuntie giwacho ni jodolo ni kanye giling koso gintiere kanye ka piny dhi yo matek weche mag uchumi duond jodolo ni kanye mano mana riwruoge mag jodolo kawuok kendo kwedo sirkal e weche gi duto to ma timore ga mana bang' seyo kawuok kuom jopiny koso geno kuom jodolo koso e kinde ma kata gigi timore en pek mar ngima oganda ntiere godo to gido winjo duond jodolo. Okay, Cleophas Sadon mondo wach ni en adiera ni en tich jodolo mondo mi gichung' e diere ka gisechung' e diere to giluwo yorno tir ka ok gibaro gichiko koni kata gichiko koma chalo kama to kinde ka kinde nyaka giwach gik maricho matimore e piny. Chandruok ma wantiere go Cleophas en ni achiel kuom wan nowacho ni political interest. Ung'eyo ni saya ma ng'ato nigi dwaro e gimoro to miyo ng'atno ok nyal wacho adiera makende. Koro mae kama wane gi chandruok kawuono. Then another thing makoro timore sama koro wantiere go ni Kenya osebedo chalo gima osepogore e diere e kinde weche mag dolo. Nitie ndalo ma Kenya ne bedo ruled gi yani the chaplaincy mar Kenya ne Roman Catholic and things were not very bad because apparently the institution mar Roman Catholic nitiere kaka notimo. Then Kenya ochako bedo gi chaplaincy during Moi mane en AIC which was so neutral and therefore jomanioko ni chung to wuoyo. Then kanyo Uhuru biro it was like everything nyonge. Chaplaincy no chalo gima is not there because Uhuru was like this. Koro kawuone loch ma wantiere go mina no jinia chandruok ni. Anyone gi gimiluongo ne Evangelical Council of Kenya or the Evangelicals. Gine wasani koro gikwano ni they are really handling the chaplaincy mar piny. But chandruok ma gin go ni gidagi wacho ne piny gik matimore maricho. Koro joma ni oko like koro wan moluongo ni wan oko. Wang'iyo ni it is like wan makuru ni wadong mondo wabed the watchdog mar ang'oa mar piny on terms of chaplaincy because even a chaplain mar piny onego bed ni nyiso japiny ni mae chandruok ma jopiny nitie mane momiyo prophet ne wacho thus says the Lord. Nyasaye wacho kama obiro kelo chandruok obiro kelo kuom odwaro ni lesero lokre and mai gimo setamowa. Mar ariyo ma bende ok adwar wacho ni kata ka jogi wacho to nitie en ni wan bende kaka piny osedongo to un joma timo jofwambo un bende okuse timo fwambo ma dwaro duto winjo kaka wuono wach ni duto dhi somewhere to kamera usugi duto to ochiko kanyo ang'o mo expect mondo winji mondo winji ka ng'ato kwero ka ng'at ma muto biro leme kanisa ne ngiso duto ni cost of living ni malo to cost of living ne modwok piny chieng' ne kanisa no ma kanisa no chieng' no nitie gi lunch and breakfast so nitie seche moko ma onego bed ni wuok mondo odhi dwara ni kuonde moko ma jogi onge ti wacha ng'o kuondego mama no bang'e ni tek kaka bende wasetime kendo nitie ripode mopogore opogore senjo jodolo ka siemo sirkal e yore mopogore opogore kidienje mopogore opogore ang'eni mathoth bende waduogo mondo mayud pach masi Nyabwala kod Dr. Duncan Elly kata kamano wasikone ni jopiny to wacho ang'o kotenore kod report ma kama e kaunti ma Kisumu e gwenge ma Nyamasaria. Millicent Adhiambo go tach kar kanyo jopiny wacho nade. Millicent Adhiambo oyawre kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kawuono Kisumu cheyo machalo nade mosura ahinya kuom koth mapek magoyo gwenge mopogore opogore to ahinya jogo bende manokale masira mopogore opogore mago mag pioula e kaunti ma Kisumu to nyaka sani kama intiere gichiwo yo machalo nade bende ginyalo miyo paro kotenore kod twak man go kawuono mano mar report mano mar NADCO kata mano mar twak mar TWAK makoro bende oseyang ne jo Kenya degi wachang'o jodak ma Kisumu. Erokamano ahinya Cleophas achiel kachiel kwa wuok e kaunti ma Kisumu e kar dak ma Nyamasaria ma an gi jopiny kae mondo golane pach kisone kod TWAK
manyocha ogol kod jo NADCO ewi gigo mabende jo Kenya ne geno winjo gigo mopogore opogore, to wayudo ka nitiere kuonde mabende jo NADCO nomulo gino mabende wada winjo ni to gin kotenero kod twak makamano kod duoko mar twak no. Ginya wacho ang'o kod kaka jopiny ewi twak makamano. Machiegni abo chako kodi Madam Apio. Nyocha National Dialogue Committee ne ogolo duoko gi ewi gigo mane gitwake mopogore opogore, kama wayudo ka ne gitwake mopogore opogore, ne giwacho ni ok ne gichope winjruok kaka ginyalo duoko weche mag osuru piny kowuok atamalo 16 nyaka 8. Bende ne gichope winjruok mar golo oko wach juok manokel mar ute ma igero mag nengo goyo man affordable housing. Then bende ne gichope winjruok ewi kaka ginyalo duoko piny nengo ngima. Kind gik moko mopogore opogore bende ne giwuoye kaka chuogo apis makende mabiro chung e tayo duond buche mag siasa mabiro chung pacho kae ni chakisa ni kadhi mbele. Lekin mamo kin kaka japiny ewi duoko no inyalo wacho ang'o kichako gi nyingi? An iluonga ni Millicent Adhiambo Nyango. An ja ODM motegno kendo an ja Kenya. To gima adwa wacho korka report mowuok ni ok omorwa kata matin kaka wan jo Kenya. Wawinjo matek kendo wawinjo malit e ngimawa nikech cost of living mane waparo ni kata baba ne dhi wuoye maber mondo konywa kaka jopiny, baba ok owuoyi gini maber. Koro wan gima waneno, wan ng'anye modwan wadoge matich ang'wen ka gini ok onyiso maber, to wawuok mana ng'anyo nikech wahinyore gimoro amora, kata mana koro kata housing makoro gimedo ni jopiny hinyore. Ino kata pay slip wawinjo matek, ing'adwa ma kata gima wadongo onge, ngima onge, wadhi matek, wawinjo matek. Koro kaka wanyalo konyore onge, baba kok nyal konyowa mawuog oko, kok onyal konyowa mawuog oko, to wan kaka jopiny wadhi wuok oko kendo wadok e ng'anyo. Joma tho biro tho, joma dong biro dong nikech wahinyore. Baba mondo koro iwinjo ne warito duoko mar the National Dialogue, to duoko to nyose wuok, to wan kaka jopiny gima ne wang'eyo mane wamako gik ne gin gik moko abich mane wuoye, to ne wamako gik moko ariyo. Number 1, the audit result ne gini wang'e ni kelonwa the auditing result ni ng'ama noloyo en ng'a, mano ok waneno. Iwinja? Number 2 ne en duoko 8% kaka nyoche en nyathiwa onge mano onge. Iwinjo? Koro ngima to pod ok ber kodwa, ahinya jomatindo ma dhogi ng'eny, ngima ok ber kodwa, jomatindo wahinyore. Koro nye wasewinjo ruodhwa nyoche nowacho ni wa ok ofuwo mondo wawene mondo dialogue okel report. Dong nye winjo ka jakom wuoyo mowacho ni report oseyudo to pok obed kod thuolo mar goye. Dong kanye mwariti? To dong wan wang'eyo ni nyoche ng'ato ne lisasi omako kane wan godo an dinato, to gino naparo ni dhi adres an ma gik moko ariyo go ema nye akawo wach report wach niya, wan kaka mayuth ma Kenya ka wawinjo sida mang'eny ahinya, waonge tije. Mar ariyo nyocha wago kura kuchwa ne warito baba oseduoko duoko ne wanyiso baba niya, ka onge wach manye duoko ne report dich ang'wen jodoge ng'anyo nikech wan yudhe wawinjo marach. En wach achiel. An nyinga iluonga ni Felix Ochieng, Adhiambola kae. Wach report mancho wuok adier mar Nyasaye, report no nwarite, to kancho biro nwa kaka jopiny ka ok waneno gimomulo nwa, report no kochoponwa. Ana a support Martha Karua 100%. Kaka report no kodonjo neno kaka wambo kodonjo nwa, gik mane wadwaro kotimnwa kata achiel. Koro report no dhi konyowa gang'o? Ngima pod medo mana idho. Kawairo kamano. Wan ka ogudu mara. Wan kaka wan yudhe, wan ka duoko ko onge kaka wasebedo wakwarito, ok wabirito nyaka piny ru kinyi kendo wabirito. Wan wabro dok e ng'anyo mondo mi gima ne Kalonzo giro kalo ne ma wadhi luwo. Mana mapia tieko kodi kamera. An iluonga ni Ondego. Wan kaka wan jo Azimio madongo motegno, wan report no kwane ka odhi kodwa maber
nikech wan koro gima Raila owacho no koro mane decision makata ka en koro lweny pinje mang'eny ikawo gi lweny kendo wan youth waikore ne lweny nyaka Raila donje State House. Erokamano ng'amogik mana mapiyo amako ninge kamera. Erokamano. Gima nyalo wacho wach dialogue report manyicho wuok the previous week en niya gicha nyisowa maber ni sani ng'ato ka ng'ato ibed ng'ama tin ibed ng'ama duong' nyaka imany gimichamo kendi kik warilai kuom josiasa joko oseloso mekgi report no diere mane gine committee allowance ne dabal ni chulo go surwa winjo bo gisenyama allowance orumo sani gima koro nyalo konyi en tiji matek wan ka nikech waonge tich de wan gi tich jomoko de ni nam sani puro jomoko de ni kinyusi liedo jomoko de ni tijgi mapile pile magitiyo koro gima timore ne ja Kenya masani many kaka nyalo survive mano kende jasiasa ro gikere la obe ibed ni ne Kenya kwanza ibed ni ne Azimio ngima pod tek ibedo ku ibed jaluo ngima tek gima timre many kaka nyalo chiemo mano mondo romi. Mana kamano Cleophas paro mopogore kiwinjo ka jopiny owacho ni gin ripod no onge gima okonyogi kata achiel girito mana gima ogai mar Azimio bro wacho kopo ni ji bro dok e ng'anyo to gin giikore mar dok e ndara kata kamano gikwayo jopiny mondo oti matek mondo ng'i kaka nyalo konyore giwegi ni mar kamochope niendi en mana konyri kendi ka kamano taduoko ni e studio mondo idhi nyime kod thor wach ma wan go kotenyo kod ripod NADCO. Cleophas and Komi. Millicent Adhiambo, erokamano ahinya. Moro bende jatwak mokwongo ma yudo kar kanyo bende Millicent Adhiambo ma jahera mar ODM. Yude yo makare. Kendo ang' waweyi mondo imany sigana mamoko ma ntiere kar kanyo kiluwogi e kaunti ma Kisumu. Erokamano Millicent Adhiambo. Nyakora Moge Jwang', kaunti ma Homabay nitiere pio oula ma bende osekelo achiedh nade ne jodak mantiere Rachuonyo North. Kendo koro nyaka sani report mantiere jafwambo marwa Elly Beach nitiere oko kendo nyaka sani nitie jogo ma bende osebedo kacha ka odare miechgi mano ka dhi kuonde mopogore opogore mano ka gintiere Bala Primary School e Rachuonyo North. Adana tuda achiel kachiel sani kod Elly Beach mondo miyo kono ne chal mar wach ni en mane ka entiere kaunti ma Homabay Rachuonyo North. Elly Beach, chal mar wach en mane nyaka sani kama entiere. Cleophas osebedo ka nyime gi chwe pacho ka kelo midhiero ne jodak ma pi kendo muomore thoro dak jopiny kandi kaka osebedo chandruok mapek ahinya kinde ma koth chwe en sub county mar Rachuonyo North ka okinyi ma kawuono wago tach skul primary ma Bala mana ka nyalo neno ka ineno ka nitiere familia mathoth ma sani koro ne pi odare miechgi kendo koro go kambi skul primary ma Bala ka endi kama koro giyudo resruok bang' ka utegi pi oketho ka utegi bende nitie thoth ute ma bende oselwar piny kaluwore kod koth mapek manochwe chieng' Jumapil gotieno ma bende nomiyo aora wach tende opong' ma okere miere ka ineno ka sani endi familia mawuok e miere mathoth e gwenge mag Bala kaendi sani koro jote kambi kaendi ka giyudo resruok bang' ka pi osedarogi e miechegi. Achiel kachiel an ka kod jalup ruoth manie gweng'ni endi wadwa pimo na kit pek ma oula osekelo ne jodak ma koni kaachiel kod kony ma owinjo bed ni dwarore kaluwore kod jogo eko ma sani koro dak e kambi kaendi ma sani koro neno matek mokalo nyaka koro ne pi dargi e miechgi ma koro gigo kambi e skul primary ma Bala kaendi. Mokwongo ibiro chako gi nyingi ting'iswa ni location sub location mane mirito ting'iswa ni koth mapek ma sani dhi nyime kod chwe pacho kaendi osekelo midhiero machal nade ne jodak ma sani koro rito e sub location ma kaendi machiegni. Erokamano Elly Beach, iluonga ni Olivia Tieno, an assistant chief ma Kojwang sub location. Ground mwachung' kani wachung' Bala Primary kama ne wayudo thuolo mondo wadare jogo mane pi ogole utegi kendo gi camp ka. Total people ma wan godo ka gin 132 households mane wadaro kendo waketo gi ka from yesterday mondo at least gibed kama rest. Nyithindo nitiere ka mane wamiyo wadaro gi nikech ng'ich mang'eny mane wafwenyo ni nitiere utegi nyoro. Waseneno ka nitie nyaka matindo to konyruok ichalo nade nikech waneno ni are nyoro onego bed ni gido konyruok kaka ginindo kaka gichiemo kaachiel kod chiemo mamoko monego bed ni timo negi kambi kandi nyalo kony familia ma pi osedare miechgi ma sani ogo kambi kandi. Ahinya to ne wasebedo gi jo Red Cross, ne wasetudri gi jo county, do pok weche ochopo kare to wan gi registration ma bende dhi mbele as nyaka sama wawuoye kodini wan gi jo Red Cross e ground ka. Kapok awe adhi ng'ama chielo inyalo nyiswa ni to
sani ko jote bang' ka oula odaro gi michegi. Erokamano. Family genge mapiyo ahinya en kaka part of the young sublocation, Katombe, to gi jo Kamuga sublocation. Gintiere ka wan kata gi homes mogore piny man down completely ma pi ne ohinyo. However ni ok gine dho aoche kendo ageno ni from here wadhi neno gin na asewuotho kuonde go eko kendo an gi their names homes molwar piny. Yes. Erokamano be we walosane kod moko kuom jogo eko ma ogo tach kaendi ibiro chak gi nyingi tinyiswa ni wuok e gweng' mane to en midhiero mane ma pi oula osekelo to be nitiere sir mosayudo kuom migepe mag sirikal machiwo kony e kinde mag midhiero machalo kamaendi. Kony mwaseyudo gi chakre sani to onge nikech nyore kane pi odaro kinde ka kinde to wakwayo kony ka sirikal oyie to yie okelwa kony to gi kony maduong' ma wadwaro ka sirikal oyie to gigernwa daik mondo wabed gi kwe nikech wambe ka wabiro ka ok morwa ahinya wagombo ni wadag e micho ka gigeronwa daik to wadhi bedo ma safe kabisa nikech ka wan kucho malaria ng'eny gi nyithindo to kaka wanyalo yudo yo mwanyalo konyo nikech in e ipi yo minyalo dhi manyogo gimoro amora bende onge. In ai gweng' mane to ka nyithindo matindo kaendi masani koro kaendi kalo kod masira mokel nendi ok ang'e ni ineno ka ngima chalo nade ka modak ne nyaka nochak biro kaendi odiochieng' manyoro. Okang' ma wan go kaka ok wawuok kaka wajonyuol wawuok wadhi wamanyo to gima ginyalo chamo gi chuno wan nyaka wachak wawuok wadhiyo to gi kaka ne wan kucho ne gin gi malaria nitie nyaka moko matuo ma wasetero nyaka osiptal kaka waduogo kaendi momiyo bet wachalewo ka matin koro wakwayo ni ka giyie to giyie gikonywa gi yath mwanyalo miyo nyithindo to gi chiemo ma ginyalo chamo nikech yo mwanyalo menygo koro pachwa ochung'. Kapok aduke studio Cleophas watika ne kod kom jogo eko ma piyo da mies ibiro chak nyingi tinyiso ne kaka in jago no eko motelo ne ma piyo da ke skul primary ma bala kaendi sirikal odonje mondo konyu. Erokamano mokwongo gi nyinga en Jojo Kelo Molo an kaka jakom mane oyier mar disaster mar weche mag pi machendo ka higa to moloyo ahinya akawo thuolo mar mondo mi awach ni e ngimawa kaka jogo ma samoro osebedo ka ni koda chandruok e weche mag dar mar pi higa ka higa wasetemo mondo mi wago koko mondo mi okonywa kod migawo mar sirikal nikech sirikal waseneno lwete kokonyowa pile ka pile to samoro konyowa mana kopono kelnwa chiemo e seche ma gigo timore to waneno ni wan kaka jogo ma samoro ni koda chandruok mar weche mag dar pile ka pile chiemo mimiyowa ni ok en gimoromo nikech gima oromo ahinya en ni yo minyal tiek godo midhiero mabiro higa ka higa no pile koro miyo wan kaka jogo modak ka gima duong' ma wanyalo kwayo sirikal mondo gikonywa mondo mi wabed kod ngima maber kaka ji mamoko modak kuonde mabeyo en ni kaka wadak e tie aora gigernwa daik koa malo kama nochungo cha nyaka nam mondo mi wan kaka jogo modak ka wan bende wabede kod kwe nikech samoro wayudo mana kinde kawuono wadonjo sikul ka nikech lor molor godo sikul to ka dipo ni kodhni nyalo chwe ka onge ka sikul dhi mbele samoro kuonde mwanyalo dhi jote nyalo chandowa koro miyo wakwayo sirikal gi duol mamuol ahinya ni mondo gitimnwa ng'wono mondo mi kata ka giwe konyowa e yor miyowa chiemo manyalo konyowa to gikonywa kod gero daik mondo mi daik ni omi osustain ngimawa nyaka ne jogo ma nyithindowa mabiro bang'wa koro mane wach maduong' ma wan kaka jogo ma samoro neno masira ka sirikal otimnwa ng'wono kuom mano koro mane kwayo manyalo kwayo but wago erokamano nikech sechegi ne jo migawo mar Red Cross nosebiro kendo nogolowa kocha kane gibiro kod yie nikech ne ok wanyal kalo mondo mine waduog loka koni to ne gikelonwa yie kendo ne gigolo go jowa godhiambo ma ji oyudo thuolo mar dak e sikul ka koro e migawo ni wakwayo ni mondo mi wayude kony koa kuom migawo moro amora nikech nyaka ne jowa gibika pok giyudo yor konyruok maber nikech ne pigni no ochalo gima ne ofrustrate wa saidi omiyo okwan koda kwe maber ahinya kaka jogo modak. Erokamano. Watch mandi winja achiel kachiel moko kuom jogo eko ma piyo der miech kendo sani koro gigo kambi e skund primary ma bala kaendi ka ywak maduong' ma gin go en mondo mi sirikal omanyane yore mosiko minyalo tiyogo wach oula mosebedo kadarogi higa ka higa e gwenge ma bala kaendi ka bende winjo ka giywago ngaji ma koro gin go e kambi kaendi giwacho ni nyaka ne gidonj kaendi odiochieng' manyoro gisebedo mana ka gimanyo kendgi nikech ing'eyo ni kata mana puothegi ekas mathoth mokalo bende sani koro onime pi bang' ka ne aora wach tende omuomo modonjo e puothegi wabiro dhi nyime kod luwo
wach ma okel kod masira mar oula kaendi mondo wang'e ni to gin ywak mane ma jodak gi kinego to ang'o ma migepe mag sirikal kuting'o sirikal mamalo kaachiel kod mar kaunti kod migepe mamoko machiwo kony nyalo timo negi mondo mi giyude konyruok e sama koro gin kod midhiero maduong' ma kamaendi mokel kod koth masani dhi nyime kod chwe e gwenge ma pacho kaendi Cleophas. Erokamano ahinya Ali Abich kendo ang'e nama bedo ang' oduogo iri kanyo mondo miwa weche matut e weche manyien madhi biro kata sa 7 kod sa 10 sa 1 kod sa 3 nyakoro mogi jong watieko tielo masani ka warito ng'eto mar bura mano madhi nyime kata sani makoro biro achiel kachiel ka wadhi kacha e od bura onge mabiro lose wechegi mago mag NADCO Ripod NADCO wach mogik e wiye kae nyalo bedo mane kaeto bang'e wadhi adhiya e od bura chakodi Masi Nyabwala kaeto bang'e wadhi ane wawinjane kaka chenro mag doho ka koro dhi mane bore kachiel kaeto bang'e warit kasa abicho yudo ka pod wan ka awado mondo mwetie koko yudowa awalore mana gi kanyo koro wach mari mogik otenore kod wach report makoro wantiere godo ni wach mogik anyalo wacho ni sani koro report ni itere e parliament kata od bura to gima nyalo kwayo members of parliament kata wajumbe en ni ging'i report ni to gisome to ging'e ni wan kaka jo Kenya we rely on their decision to wakwayo ni mondo decision mora mora magidhi chopi obed decision mar jo Kenya duto. Erokamano ya Dr. Duncan Elly wach mari mogik kona do Josebet piny duto watika tika sana kapacha to jod bura owinjo deal gi weche ariyo incompetence jok manie sirikal to ok ging'eyo gima owinjo gitim kanyo nikech gin wede jomoko owinjo gol oko to entitlement wan gi jomoko mo believe ni gin shareholder ma kata timo marach to nyaka beda sirikandno magi weche